Baba, ma chenro mar lombo wang'. Ma chenro mar lombo wang'. Kendo kaka wabiro ma piny Kibera. Ma koro wan bedroom, ma bedroom mar baba, ma bedroom mar baba. Iwinjo? Yes. To sani nitie news mowacho gokinyi niya. Ma saa adek. Ma saa adek okinyi. Yes. Ni sani ng'ama miyo Yeah. nyalo kawo akawa dhok to tero dhok koru. An ok anyal pingo wachno. Kech nyalo bedo, onyalo bedo ng'ama dichuo kaka an. Anyalo bedo nwang'o ne nyalo bedo tin. Yes. To nwang'o ka nwang'o ne en malo. Yeah. Koro nwang'o ne bas, onyalo dak, to onyalo konya. Ere kaka ipingo? Koro konyi nang'o? Kaka odhi konyi, yani kokendi to in koro iyie bet abeda an dhako kenda. Nyaka bed amanyi. Nyaka amanyi. Ok anyal bedo abeda na gine, nyaka amanyi. Ma penji. Ma sani ka kata kama intie ni, nyathi moro maler obiro kama to wacho ni ondiek. In koro adwa ni nyuomi, ater kata na dhok thuru, berni mokalo kose? Ok nyal berna nikech ajadipo, an gi dhako. Anyalo wacho ne an, ata an gi mara. Onyalo manyo ka? Onyalo But ineno mari ma in go cha ok onyuomi, macha in ema inyuomo. Macha an ema To ma koro nyuomi. Pod ok anyal, nikech anyalo wacho ne niya, Yes. pod mara cha ohera, to abende amiye luor. Ok anyal kosone. Wacho kare. Iwinjo gima timore? Iwinjo? Ma sani, iwacho ni opportunity moro mobiro. Ing'e ni ne ba. Iweri machiegni. Sulba, nitie seche moko opportunity moro biro ma Nyasaye, ineno Nyasaye ma e polo malo. Luor aluora kuomi ni, Kasto ituogo yawi no. Okelo nyadendi moro ma ne. Maler. Maler kama. Lakini ok atamre, lakini nyaka waduog wawinjre kode. Kech macha ohera, to abende ahero. Ok anyal momra mora ni nyadendi monedo biro. Uheroru, uheroru. Iwinjo? To kama oheri to milambo. Koi ok lambo, ok anyal nyaka duog apar. Ing'e ok inyal ibet wuomri piny. amwoma. Iwinjo? Kech kiwuomri nyalo bedo ni iwuomri to kidonjo kacha. Ne. To kara mano oheri Hawi biro didi. weche dhi kethore. Mani wacho adier baba na. Koro ma chenro mar lombo wang' kokalo e Lolwe TV. Yes. Kendo pachi nober mokalo. Lakini wan wayango Paro mogolo. Paro magolo gima nyalo lombo oganda Luo. Yes. Bernwa mokalo. Yes. Iwinjo? Matiende ni en odagi ni ok nyal kende. Wachak Idagi ni ok nyal kendi, nyuom to inyalo nyuomi. Ana koro ok nyal nyuoma kech pod an gi moko. Donge ang'isi ni ohera. Ok Ok odwa anyal kosone. manyuome. Ok odwa Kech ne manyuome. wawinjre kode. Iwinjo? Dongo nyuomi to heri. Macha bo nyuomi to heri. Ok anyal nyaka duog apar. Kech Odwa niya, gima yudo, kata ka nyadendi obiro sani ni dwa kende, to chuoni nyaka okuong opar. Nyaka duog apar. Chuoni ko nyadendi niya, nyadendi, dog adoga apar. Ok anyal buomra. Kech anyalo Ondiek. ketho. Chenro biro Saturday, saa 2:30, wan e piny Kibera. Yes, bedroom baba. Chenro en chenro mar lombo wang'. Baba, moke be nyaka walele ni nyombuso. Kendo chenro en chenro mar lombo wang'. Lombo wang', ya. Iwinjo? To waneno ka in kari ka kibarua, wakwayi mana thuolo matin. Waneno ka in kari mar kibarua. An ka. Ing'e ni piny sani osechapre to kaneni, ing'e ni ng'ato kosebedo ng'ama duong' tineno ka mogo moko luomo gine nyaka imiye duong'. Mar ochere. Nyaka to lwar nyaka luor. Lwar nyaka luor. Lwar nyaka luor. Lwar nyaka luor. Lwar nigi Kiswahili luonge nang'o? Lwar gi Kiswahili. Lwar gi Kiswahili. Thowe. Swahili no ema ogajago Ok en thowe. Lwar gi Kiswahili luongo ni thowe. Nywele nyeupe. Ah? Nywele nyeupe. Nywele nyeupe. Nywele nyeupe. Koro iwinjo baba. Ing'e ni kaka ineno piny, in ing'e ni chako chon. Yaani ikuongo nwadonjo e pinyni. Yes. Wan ni wabiro nyoro, ikuongo nwadonjo e pinyni. Kabisa. Kaka ineno piny, kata kineno ka sani ojende gi dwano kata ka girwakore, to long oketo e kare e kar chakruok mare. E kar keto nungone to ka oketi kar chakruok mare, kar bet mare piny. In diwacho ang'o? Ok en gima ber sana kaka wan jodongo machon. Mano iluongo ni en atia, ok ober. Mano atia. Ok ber kabisa ka koro idhi e mbele jodongo ka in ga piel nade no. Yes. Yani long koro chalo gimidiewe. Samoro be irwako long moro ma nyimi othulo gi mbele. Luo maber baba. Luo maber yawa. Yawa. Iwacho awacha ni kari mar olo pi. Othulo gi mbele. Kari mar Koro olo pi nyalo mano thulo. ok nyis kido maber e kitwa kaka joluo. Onagi ne bedo nade? Onagi. Kaka ne bet. Kari mar olo pi kik owinjo gine to gine long bende Onagi kik ne idhiere. bedo ng'ama odimbore. Yes. Ng'ama kata kodhi kamoro nodwa kendo to ng'ama ochikore tir ma kata kodhi onene ka jaduong'ne kacha to en ng'at moro manyalo inyalo mi nyako kendo imiye nyako ma kite ber. Lakini sani nyithindo ma sani gitamo wang'wa kata kaka inyalo gamo ne nyako tami nikech en owuon kobiro to en ema koro oselokore nyako. Yes. Kia otucho ite, kia ang'o, osuko wiye. Yes. Uliwuo mariere. Uliwuoyo. Fundi Kendo iwuo moriere kabisa. Kinde ma in go ineno kendo ujasiri ma en go. Yes. Kuom Nyasaye direct. Kabisa. Wacho ni nyako motucho ume kata otucho ite no en gima ok ber kata dichuo. Ok ber kabisa e kitwa maluo machon. Dwaro ng'at ma en ng'ama mungwana ma kata kodhi kamoro to neno ng'at moro ma yore ne ler. Yore ler. Ok onen. Koro iwacho niya, kaw long titwe i um siandani. Mano rach. Mano jaluo no ok Mano dwar. rach. Mano rach. Ing'iso dugi. Nyiso dugi. Ing'iso dugi e mbele joma dongo ni. Yes. To dugi no mano emonego imi luor. A support fundi. A support fundi. Hapana, a support fundi. Ok ber. Iwacho nang'o? Ok ber, an a support fundi. Onge tiende ni irwako gimobet kama ni koro itweku. Kambi ing'iewo nang'o kare? Kambi ing'iewo nang'o kidwa none dugi? Ok iwuoth duk. Apenji fundi. Yes. Iwacho ni kata mana nyadendi matin mayudo maler kama. En kata iti ok anyal tucho. Nyadendi matin. Matin size mane? Nyathi kata ber tu mama To tin. Ok ber. Ok ber. Mano ok ber. Fundi tamore. Ok ber. Yes. Mago e gik mosekelo sida mamiyo koro nyithindo matindo tho to wewa wa jodongo kwa thagre. Mago e sida go. Jogo Masai otucho ite. Masai otucho ite. Nyaka jaduong'. Lakini macha ne kimila gi. Macha kimila gi. Wan bende kimila wan en golo lak inago lak. Koro watim niya, wadwa wadhi gi piny kaka piny dhi. Iwinja baba? Machiegni chenro mar lombo wang'. Iwinja baba? Wanyalo bedo nadi ka nyigwa matindo gi koro gol lekegi auchiel? Nyalo bedo maber? Gibiro chamo ring'o. Ineno koro kimila man waweyo. Gima fundi temo wacho, ino lak miwacho. Igolo lak mambele. To lak mambele fundi kogolo. Ne nigi sababu, nikech sama nyako ni tuo dwa tho, tikage go yath kama. Bas! Ma chenro mar lombo wang'. Fundi wach nyingi. An an Matthews Omondi Olal, fundi wuoche ma Kibira. Kianda osedak ka higni 20 gi wiye. Chenro en chenro mar lombo wang'. Chenro mamit ahinya. Chenro mar tamu. Boke be nyakwaleda ne nyombuso. Mana kaka pile wachako waduogo. Wachako waduogo. MC Pelele mwenyewe. Christine Nyamigori. Ai Christine. 50-50 nyakwaro sangamo to gi borgo. Ondiek e chamber sudhe ka guogi. Alaba Bushman nyathi kich kore tek. Bushman to mang'o kanyo. Iwinjo? Nyamigori. Yes. Sani wach nitie ma kendo koro piny dhi mbele. Yes. Idwaro ni kata kidag gi chuori to obedo chuori mama nyalo madho nyasore. Be iwinjo wach nyasore sani tek? Habari no ni winjo. Nawinjo maler. In inyalo yie ni chuori omadho amadha nyasore? Ok anyal yie. Ok anyal yie ni chuora madho nyasore. Koro nyasore timo ang'o? Nyasore rach. Ok en gima ber. Bas odhi nyisi rach mar nyasore. Nyasore timo ang'o? Nyasore ma ka ng'ato osemadho tiyudo ka koro dichuo ringo aringa ma kata kiyuore to ringo. Kata ya nomo pi ng'wech. Nyasore nyalo loko wi ng'ato, nyalo bedo janeko. Ineno? Nitie jomoko ma kosemadho nyasore to en koro heri en love. En love ma koro ringo kuome. Nyaka ginene. To hera dong' emodwaro. Hera mar nyasore ok dayiego. Ok nyal mora. Odonjo nade? Ma in ihero mana joting' muma? Ahero jating' muma. Ing'e ni jating' muma koheri, mano love madhi sawa. Koro un usiko Lakini mar muma. janyasore. Chung' maber mama, koro idwa goyo. Love ma janyasore ok dhi sawa. Nyise. Ma wach ma presidential candidate moro wacho niya, ni sani koro odwa ni nyasore gine gina ma kata na bath odi kata alodi no en nyasore. In ok idware? Ok adware. Ok adware. Ma in ipingo wachno. An wachna apingo gi teko mang'eny mara ni thuol gini waket kanyo. Owacho mana kaka en. Owacho gima en. Idwaro ni kata na thuol no ineno. Ipidho apidha thuol kanyo. Thuol inyalo chako kata na minu moro mane osenindo. Inyalo dende kata na ajeni kod ogonyo moro. Iwinjo koro gilako ne gi dier ot kama kama. Mano ok nyalre. Ok onyal pidho thuol. Ok anyal pidho thuol. Nyamigoro dagi wacho. Nyamigoro ihero Yesu? Sana. Ahero Yesu. Ohero wuora. Bende isesomo okebe 3 matindo 4? Asesome. Nitie weche mowacho ni. Nitie gik mowacho ni. Nitiere gik mojiwago. Mumano, okebe jiwi. Okebe jiwa. Ineno mumano? En 3 kare 4. Ondike nang'o? Koridore. Ondike ni nitie chiemo mondik mondo wacham. Dong' mano adier? Mano adier. Ma gin chiemo mage? Kaka winji kwedo muma, an ok abit kodi malach. Iwinjo kisehero Yesu. Ihero Jehova. Ihero Jehova. Ahere. Ahero Yesu. Wacho ni Nyamigori. Makanye. Suna. Suna. Suna korgi ng'ade. Bas. Ajoji Dume. Bas. Manyaka Joji. Ing'eni ma Suna Migori. Suna Migori. Ma Suna Migori. Jatelo be koro winjo winjo Nyasore to biro biba. Odwa kwero wachno. Nyiri matindo. Wacho ni kik gitem tedo ne janyasore. An ajiwo nyiri matindo mbesena ni kik item tedo ne janyasore. Love ma ukawo gi janyasore ok bidhi sawa. Lakini kikawo gi ja Kristo ng'ama ohero muma. Gino biro dhi sawa. Yes. Kata na jatich Nyasaye. Kristo seche moko yalo muma ba gi wili kata na gine to janyasore ng'eni odemba demba dhako kama. Odemba demba dhako kama. Osika sika kama baby. Sweetheart. Oluoki gi love. Abebo. To nyasore rumo. You are my lollipop. Nyaso ing'eni ja nyasore koeri ka kok omadho nyasore era no ok dhi sawa. Nyaka omadh nyasore. Idhi maintain ne nyasore. Ok anyal maintain ne chwora mondo omadh nyasore. Tamori kabisa. Atamora. Okwedo wacho. To kiwawa kaka kari mar neno ber. Ichwanyori nang'o? Ichwanyori nang'o? Okebe nyakwaleda ne nyombuso. Kaachiel gi MC Pelele. Chenro en lombo wang'. Lombo wang'. Nyamigori en ang'o? Lombo wang'. Lombo wang'. Pod wan mani chenro mar lombo wang'. Awacho ni wagoye mbaka gi nyidendi wariyo moko ng'ano. Valerie Akinyi. Valerie Akinyi akanye. Nyakoguta pala. Weringo. Ikinyeri weringo. Lex Atieno. Lex Atieno. Nyaseme. Nyaseme. Nyakit Mkai. Nyakit Mkai. Kama onyuole ruodhi. Nitie gimoro kama wadwa ni wagoye mbaka matin. Yes. Sani nitie ojende matindo giketo aketa ni gikawo nyirigi. To nyirigi ema chako pidhogi. Mano be gima un uwinjo nang'o? In inyalo wacho ang'o? Adier okawi, okawi. Okawi. To odwa nochako pidhi. No, nikech maisha sani oidho. Maisha sani oidho. Kata dichuo moro kobiro abira kamae kose ubedo ubedo e ot achiel. To en koro itiyo atiya tipidhe to chiemo to biro oyo chiemo. En oluokore to nindo. Baby wach wa. Mano ber, ok ni baby wachi, baby to dhi wacho. Baby miye. Baby ni wacho nang'o? Ei wachno. Mar dichuo ka? Ipidho dichuo. En chiemo chiemo to biro to oyo chieng'. To luokore. Itiyo matek tipidhe. Mano ok nyalre. Mano ok nyalre. Mano en ok onyal. An ok anyal. In ok inyal. Gi maisha masani. Gi maisha masani. Maisha masani en ni dichuo ne ma nyaka pidhi. Nyaka pida. Kata tek, kata yot, kata en ang'o, opidhi. Lakini be wakonyore matin. Dhako be nyaka pidh dichuo nikech maisha tek. Dhako be nyaka pidhi. Once once. Once once. Once once. Achiel. Makoro kata mani ka dichuo wacho ni yawa. An kawuono aol yawa, an koro kawuono min ng'ane pidha wuok kata oyo chieng' ta. Wa oyo chieng' inyalo dhi manya manya tikelo. Dong' mana ka dichiel ka dichiel. Dong' ka manyo kawuono tembe kinyo manyo. Koro ineno? Mano gima wadwaro. Koro iwacho ni adhi adhiya matin ni itiyo kidogo to kaduogo ni to ibede kendo kiny. Koro kilang'ano negi sache ma off. Mar off Matin kata kidhi Monday. Tuesday en ang'o? Tuesday en ang'o? Ma ne dak midwaro dhano sani dak sani. Keso tek. Mano dak midwaro in owuon. Nyaseme. Kit mikayi. Iwacho ni sani an adhi adhiya tiyo kawuono kendo kiny bende iwuok kamano kamano. Dong' kaka maisha tek ni ok inyal keto ng'ato achiel kende. Ing'e gima seche matiyo no. Dichuogni modong' kani yiene mondo oduok sende. Lep nyithindo loko ne nyathi pampers. Mago ti otim matim. Otim mago koso we. Otim mago. Kesi dhi manyo. Oluoki. Ok dang' otim nikech mano ok patne. Dong' otiyo wate. Dong' utiyo. Dong' idhi manyo chiemo. Lakini kaluwore mano patna ok dang' otim. Koro ang' iya tich ting'iewo alodi cha tiduogo iluoko sende. To oyo chieng'. To oyo chieng' endo. Mano hera. Mano hera mamiye. Ma chenro mar lombo wang'. Ma chenro mar lombo wang'. Ma chenro mar lombo wang'. Wan ka gi Nyaseme. Kit mkae. Koguta. Koguta. Omera. Sawa.